Wadhi nyake kaunti ma Kisii kama bila ma Kisii otimo romo mar yango kenge mag biro neno ni Arita chiw makare e kinde yiero ma higani. Koloso e tiegruok mar jopur ma Kisii, komanda mar obila Kisii Francis Kooli oyango ni apisa mag Arita osemi tiegruok mabiro konyogi e neno ni yiero no otim gi kwee. Obila jiwo mondo omeda kata obeda kicha mar yango ranyisi mag gik manyalo rocho arita mar geng'o tungni manyalo muoch e kinde yiero madwe mar aboro. Bad migawo mar obila osechako keto ikruok mar thiro tulo kendo jiwo arita mong'ith e kinde campaign kod kinde mag yiero. So the manuals that have been rolled out to all police officers so that they are acquainted with themselves with their key responsibilities and the mandate that they have to ensure we achieve the end results in terms of providing safe and secure elections. And our Inspector Generals and the two Deputy Inspector Generals have given us guidance, and we appreciate that we've been guided throughout, and we've been given the skills and as early as possible, so that we come here to operationalize the resolutions of our conference and to ensure that our officers are well equipped